Vijende kata rowere itiyogo marach, mano adier manyaka wagine wayie. To Evans osewache maber ni diere makoso kanyo, diere mamiyo itiyo gi rawere mamoko, nikech jogi bende ka ok ochulgi to ginya wuok mondo mi giroch chenro mar rawere wetegi. To kendo ng'enygi bende osewuok, kata king'iyo mbui, ng'enygi osewuok ka kwedo weche, ka wacho maber ni gito nochulgi emomiyo ne gitimo kamano, ok ne herogi kendo ok gihero mar timo kamano. To waseneno kata moko maniwacho ni e jotendgi, jotend ojende makoro marorigi. Niseneno ka moko koro ne golo video koni Gen Z wenwa uru, ne ok waparo kamano kendo wan e tich. Koro ng'enygi enena ni gin e tich, lakini hie onego wapuonjre mar mondo mi wane kata kaka wanyalo wuok e gik moko kaka dhier. Nikech ka en koso siling 100 kata 200 odiochieng' manyalo miyo adhi aroch ratich jomoko kata ratich rawere wetena, then onego bed namanyo gimoro manyalo timo maber gi sacha madhi rochogo chenro mag jomoko. At the same time, onego wang'e ni ng'anyo bende nitie kidienje mopogore opogore. Ng'anyo ok en kimbi e town kende. Ng'anyo bende nitie mar mbui bende, mwanyalo amua ni koro wadwa moso jotelo. To moso ok en moso maber ni amosi jatelo. En moso mar mondo mi ji 1,000 kata mang'eny ng'eni kubiro mosi e simbi Sharon kawuono simbi hang, to kata loso gi jomoko bedo matek. Koro mano bende en kidieny mar ng'anyo. Mano is also a form of ng'anyo. Nitie ng'anyo moro ma bende wanyalo dong koro ok gidwa ni wawuothi wadhi wagine wa access bunge. Wanyalo amua gima Rose Njeri notimo mondo mi walos kata website manyalo oro nwa petitions go kata 1,000 2,000 to komako dichiel ok mako imako wanade nyocha setero petition e bunge mar mondo mi giruch oko gine pend chik mar Computer Misuse and Cyber Crimes Act mamiyo ni ng'ato kotimo gimoro manie e pend chik ma en ratiche to nikech josiasa ok ohere, koro gineno ni ok en chik, ok en gima ber. Koro petition nyocha wasetero bunge, warito mondo mi gidiscuss. Koro onge ng'ama ibiro mak gi gik moko mathindo ni computer misuse. Kiwacho adier e mbui to jatelo moro ok ohere, en adier. Koro ihere kod ok ihere, en adier. Koro iyudo ka jogi jotelo kata jok manigi power, jok manigi ngufu e sirikal tiyo gi chike moko e yo marach. Omiyo mano bende another kidieny mar ng'anyo. To ng'anyo ng'eny nitie kata mag gine deplatforming. Deplatforming en matieni kaka koro sani wawuondre an gi followers 1,000 katimo gima rach kaonda na jasiasa. To joma follow ate wa encourage gi mondo gitim ang'ono gi unfollow, giwe luwi nikech onge gima ber miyo for society. To mago seneno ka timore. Mago timore te to pod bro dhi mbele timore. Mano is also a form of ng'anyo. Another form of ng'anyo en oro chiwo petition ne jok moko ma iluongo nango stakeholders mamoko. Kaka wondre ni kwada ng'anyo, wadwa protest team kata timbe moko mag sirikal kata mag jatend piny. To wondre no dwa dhi limbe moro gine pinje maoko, piny jo wagunda. To waoro petitions kucha kata waoro emails kucha dhuora. Mar mondo mi jok madwa bende host be penjire ni to ng'ani yawa. Ang'o momiyo jopinyne gini ok ohere kama. Kata ang'o momiyo jogi nigi questions, nigi penjo mang'eny yo mobiro limo wago. Koro joka dhi penjore to kendo gibro go machiemo ni ng'ani onego wang'iye maber karo ken wendo maber kaka no waparo cha. Mago duto gin forms of ng'anyo. To mano bro keto jo siasa kata jotendwa tesre. Igeni shida Sharon mwasebedo go kinde mang'eny en jo siasa neno ni gine alpha and omega, chakruok kendo giko, the beginning and the end, everything revolves around them. Matieni gin all powerful, almighty. Mamano matieni onge gima japiny kaka an mochan kama nyalo nyisi. Nitiere tich mosebedo jo siasa osebedo ka tiyo ga goko
ni gini kwadwaro to bro timore, gini kwadware bilni kwadware to bro kadho utadu. Koro watemo rucho oko paro mar tiyo gagoko ma joma ni e ofise madongo temo tiyogo. To amor ni wasechopo kanyo kendo pod wamedo dhi mbele. Koro mano e gima timore. Omiyo sani kata kotamwa wawuondre ni bil no kadhi nikech chik bondo ok wadwa dhi gine, ok wadwa dhi against chik iwinjo. Lakini ka mano tamore mar mondo mi ni koro mita 100 koro an ka an ken ko mang'ana chop barupa nadi parliament yaw. Koro ka mar mita 100 ni unyaka gi namba mag sime. Ka mar mita 100 ni ogine okadho. Ma koro tamwa ng'anyo mar dhi e parliament. To wabro tiyo gi yore mamoko gi mabende are also even more effective than wuoth. Ng'eni kimbi cha be metu dhi gini mar mondo mi oneno. Erokamano ahinya. Nyakon ga jong dakika oseromo 30 tok saa 4. Adwaro mar mondo mi wakaw yo matin.